Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Ji ang'wen magin jodak e kaunti ma Mombasa ochwalo bure do ma Mombasa ka gikwedo welo mar jotend migepe 10 mane otim kod gavana mar kaunti no Abdul Samad Sharif Nasir. Abdul Majid Ali, Mesh Moniki, Maria Magdalene, Kachiel kod Mohamed Musin ne jodongo ne Nasir kagituo ni ne orocho chik malero ni kwana tamalo 70 mag jotich odhine dhoudi duto manie kaunti no kaeto modong dhine dhoudi mamoko. Burano mane onego dhi nyime kawuono ne yore moko timore bang' moko kuom apisas mag tend kaunti wa Mombasa rem ma ok oyuoro miyo ne ochwale nyaka kiny kuma do biro winje. Bende kindego riwruog jolony ma onagi Mombasa midendo ni Luo Professionals ogwenyore paro gi moko kuom jodak e kaunti no. Manogo negi ombulu mondo jok mogwel machal kamano gigo kogno. Koro ka seche ma gigo gikogno objectively. Gibed petty, gibed gi biases moko ma samoro ok owinjo. Ka gikalo kata ka reject koro mano tich gi and we all have to respect it. But seche ma gitimo mano gima wanyalo kwayo en ni gitim mano kolure gi seria. Gitime nikech ng'ato nonyisogi ni ng'ane kik ukal. Omiyo sama gidhi timo vetting ging'eyo criteria ma gidhi tiyogo e vetting. To gimbe kama gintie ni jopiny be dwa timo negi vetting koro. To nakwayo ni sani koro ywak owinjo bino dog chien mondo mi wawe jowa momi nafas gi mondo ti. Kech kochako ywak sani to kata ng'ama omiyo gi nafas abiro chako paro ni to kara awena miyo jomo ong'eyo kare mana joywak. Omiyo kik waywag ahinya sani waweuru ywak komondi jogi okuongo ti mondo tijgi cha emotete agi kata tijgi cha emodhinegi marach.